Jatend piny William Ruto okoni sirikand Kenya dhi rango kendo chike mag chiwo bok mag donjo e Kenya ne welo machopo e dho wath ma Mombasa koloso e kinde nyasi mar sidho meli moro mar MD Norwegian Dawn cruise ship e dho wath ma Mombasa. Ruto okoni okang'no biro reso kendo jololai mag bok mag chopo pacho ka kendo giluore kod kaka wedhe kod alap ndeke tayo chenro gi bende maromo jolimbe 2,000 igeno ni biro limo kuonde limbe mathoth e Kenya. As one of the favorite destinations for cruise ships, that we will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port that that will be made easy and simple so that visitors can visit our country and our cities. And